minyalo medo Ondiek wadwa wachigni ka yuma tena. Anadwa ni mondo kabeto kamana ka dho mwalimu no Wang'i before broad based government ere kaka ne wasewuotho gi President William Ruto kako ganda luo to no sewuotho kodwa nango anyochi neno ka wuotho e studio te aparo ni na wuotho everywhere ka nyiso gi kaka William Ruto wuotho kodwa hayo maber ka jenzi obagowa to ka jakom oyie tiyo gi president to kendo president ochako o embrace wa kendo zaidi mochako medowa kombe madongo medowa kalimbe mamoko madongo dongo koro gima anadwa nyiso ogandawa en ni anto kineno ichiemo Sharon kaka ichiemo odi okodonje ng'ato onge kata machamo okodonje gima wan oganda wa nyaka obed strategic kan gima dwa kwayo jotendwa mago jo siasa to gima omitije ahinya mag jo siasa mawuoyo e public mondo nitiere level moro makoro nyaka obed godo strategic nitie weche mabe koro winjo kikoro wachi ng'ama chiemo ok go koko ng'ama dhogo pongo go koko sani endi William Ruto jaso dhowa opong gi dongruok wago waling'u thi to wawene jowa gi thuolo to mondo wan wago mana ni aoyaye wan wayie kuma wadhieno nikech kalembe gi gin mag Ruto momiyo jowa ndikogo jowa ondiki e yo manyalo ketonwa gik moko to wang'iyo kaka gimoro mwadwa wuondore to onge ka adwa nyiso ang'iyo joka nyaname Wang'i mawani onge jaluo masano oikore madwa chung president makik wawuondre ka ntiere to nyiswa to ka onge to kik ng'ato kik itwa because onge kuma bro yude gik ma wan godo sani ka ok mae mwamoki kata wache gi Kiswahili kata wache gi English kata wache gi dholuo onge jaluo madwa chung president manyalo baro you as now ne wang'iyo ma jakom to onge koro waling'uru bang 2032 wadhi bedo gi president ma jaluo to William Ruto madhi dhiro nwago to kapo ni wagwere ni mabe wachak wawuok ni wan ma jo Bakidi ato kabidok Bakidi kodgi and I will remain here kata Ruto rach kata ber Wang'i tata seneno ber ne mang'eny nikech ka nyisi ni gimoro ne pod nitie mapok ni wabede nyaka ne Jaramogi tho nyaka ne Jaramogi we bedo vice president mar Kenya pok ni wabede security council nitie joma bede masani wayudo thuolo through John Mbadi kaka minister ma finance mabede security council manyalo discuss matters security to kendo wan gi nyarwa matoni general mabe wayudo dabo mara moja idwa wacho ni wachak walok tukwa ato kadhi erokamano ahinya nyakorongo janeno kanyo ka saa 2 oseromo